Migawo mar omenda John Mbadi onyiso komiti mar od bura ni winjruok mar sirkal kod kambi mar piny India mar Adani inyalo ng'ado oko ponono ni giyudo ka jaket mwandu machielo maber moloyo Adani obiro. Mbadi onyiso jo Kenya mondo kik bed gi luoro nikech onge winjruok moseketie kogno e kind sirkal kod Adani. To ka jafombo marwa Chris Owino leronwa, Mbadi oyango ni joket mwandu mani kod gombo mar loso paw ndege maduong' mar JKIA pod ni thuolo mar chwalo kwayo margi. E odiochieng' mar ariyo, jatend migawo mar omenda John Mbadi ogoyo tach e liare mar od bura mar chiwo ler ewi ong'weng'o ma oliero ewi winjruok mar kongo paw ndeke maduong' mar JKIA kod kambi mar piny India mar Adani. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo gope mag sirkal, Mbadi oketo e lela ni chenro mar kongo paw ndeke maduong' ma JKIA kod kambi mar Adani pod ni ong'ala machien kendo onge winjruok moro amora ma oseketie kogno e kind sirkal kod kambi mar Adani. Mbadi ne oket e tago maliet kod jo od bura mane dwaro ng'eyo gimomiyo kambi mar Adani kende emane oyudo orak mar kongo paw ndeke maduong' ma JKIA. E duoko mare, Mbadi wacho ni kuom kembe duto mane onyiso dwaro mar kongo paw ndeke ma JKIA, mana Adani kende emane ochwalo kwayo. And there are others who also wrote expressions of interest. It's not just Adani alone. It is true there are other people who also expressed interest. Only that, my understanding is that these were not PIP in the sense of PIP as required by the law. Because there is a way you must prepare PIP and submit it before even you make the payment. Bang' jo od bura sunde mondo chiw ler mathoth ewi winjruok makamano, Mbadi oyango ni piny owacho nyalo ng'ado oko winjruok margi kod kambi mar Adani pone giro jaket mwandu machielo man kod paro maber moloyo Adani. Mbadi omedo lero ni joket mwandu man kod gombo mar kongo paw ndeke ma JKIA pod ni thuolo mar chwalo kwayo margi, ka bende okwedo weche moko mosebedo ka fuong'ore ni Adani chano kongo paw ndeke mamoko e pacho kae. PIP law allows any other person to come even if the other one is in progress. So if we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Why can't these people who are saying there are other people out there, why can't they encourage them? Yesterday I was told there is Qatar Airways, etc. Why are we just talking if we want to help this country, Chairman? Why can't we tell them to submit the PIP proposal and we deal with it? So then they will now accuse the government for not progressing with that proposal. Bende oyango ni onge pesa ma sirkal dhi lalo pone gi ng'ado winjruok margi kod kambi mar Adani. E komachielo, Mbadi onyiso od bura ni chenro duto e kind Adani kod sirkal pod ochung' kod doho, ka osingo ni bang' doho chiwo thuolo, sirkal dhi kawo pach jopiny ewi chenro makamano. Bang' oganda jo Kenya golo ng'ur margi ewi chenro mar bero paw ndeke maduong' ma JKIA e kind piny owacho kod kambi mar piny India mideno ni Adani, jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso komiti mar od bura ni thuolo pod nitiere mar ng'ado oko orak mar Adani poni giyudo jaket mwandu machielo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.